Murenya kwa mgaji wange no mara enirio makare entarika deka dwe no mara parga chiel gana rio prario kod angwe na chenro enratil udiaoni marji wa pila rwa kichenya kwa mgaji wange thulo mago kod mbaka wantire lai mar ote machuo kario adek achelo no kabini wantire lai Facebook Ramogi TV ke mar X Ramogi TV Kenya mar YouTube wepo ni weche manyien kama tinga mago motendre kod chunga mar kanisa ewi kod josiasa nyakwa mgaji wange iga marka rio prario kod ario maneno ka chenrogo ma campaigns ochopo nyake kanisni kabine ni geto mondo mi kaw sir mar kanisni gi josiasa maneno kama okom gidolo no okaw chung mosiro mokom josiasa nyakoro mgajuan kara kamano giduogi loko chung mar yakoro giyuago angiedi wang'io wach nyakoro mgajuan ka bende wanyisi mag motendre kod siasa kachiel kod kanisa gichung kanye to kanisa winjo bedi chung kanye mondo mi gitim tijgi mar dolo eyo makare mano en wechego manyien mwakelo mitani kachiel gi amoko ka bende ka en jua pil kama ng'io ni wantiere kidienje ariyo moko kocha wechego manyien kaito bang'e ang' nobed kanyo gi twak mitao gi George Bati odhiambo kawuono odhi bedo gi wende kamoting'o Walter Owino mano jakom ODM kaunti ya Migori kachiel Kennedy Obuya jakom UDA kaunti ma Homa Bay giduto gidhi keto don buche mapacho ka heratil nyakoro mgaji wange en twak mikelo kanyo gi George Bati bang' wechegi manyien wachako gi mago mwami opek. We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. Jatend piny Kenya William Ruto koni sirikal medo keto kenge mag jiwarita kendo othiro nek maigeto godo joma mine pachoka. Kaka ruakra ni okaruakra na mor. Aruakra kama nikech ka bimbe obiro tabuogogi. Ka giyuda to giweni an ng'ama baba. Jodak ma Kingli yuak ewi wach mar bimbe kod ong'eche onore kendo koro ketho puothegi. Jasiasa will use you bro tiyo kodi to kajenda ni osechopo odi dampi odi wikanyo kata obedo ni neginyiso sir na sirikal masani kinde ombulu kanisa medo nyiso chung mopogore ewi kaka itayo piny Kenya kamoko koni timbe sirikal makodhogi dipone kanisa yuago ang'e. Machiegni nyakoro mgaji wanga chenro enratil wan gi jaloko mara Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo kod dwaro ni duol mochung'ne penj mapacho ka NEC mondo mi oset penj moyiedhi ne jopuonjre 23 mano rem timo penj mar KPSEA e kaunti ma Uasin Gishu. Magi ne giwacho ka bende gijiwo duol mochung'ne puodho rang'inya mag mbalariany pacho kae mondo mi okaw okang' ne kuonde tiegruok mapok opuodhi to kata kamano tiego jopuonjre. Joja ko ne giler koya Mombasa. Romo mane obagi Mombasa mane okelo kanyakla kamati mar od bura mochung'ne weche mag somo kod duol mochung'ne puodho rang'iny mag kuonde tiegruok midendo ni Kenya National Qualification Authority. Kamati no motelne kod jakom Julius Meli ne oseyo achiel kuom sikunde mag ji giwegi yo Eldoret mane ochiwo penj mabandia ne jopuonjre 23 mag grade 6 midendo ni KPSEA kaluwore gi mibadhi mane otim gi tend sikund no. The kind of individuals who have students and they are not registered. These are the individuals who should be serving in jail. These are individuals who should be arrested. But we are telling the government, yes, the owner of the school, the proponent of that racket, as they are being brought to book, we assist the students to do exams. Lechone wan gi miluongo ni supplementary exams. Mani miyo nyathi mane tuo ok notimo penj till set to imiye. Koro mane the system ma wanyalo put in place right now to address problem ma nyithindo go dhi through. Inyalo duong jopuonj moko mondo set exams mondo nyithindo go tim penj within the next 1 month. Mondo gi catch up gi colleagues magi makata ka gikalo penj gi dhi university to gi kanyakla ki gidong chien nono gibo bedo frustrated gibo perform very badly kendo ngima gi dhi ruchore ka gikanyo. Koro supplementary exams emana recommend mondo Ministry of Education obed piny mondo gi set gi nyithindo gi. Wan wacho ni it is not their fault, so they must see how nyithindo gi inyalo kony, but joka that school
the administrators of that school onego bed ni gibedo brought to book. Ne bende giseo duolno mochung'ne puodho rang'iny mag kuonde tiegruok bang' yango ni moko kuom obok mag somo ma ichiwo ne jopuonjrego gin mago ma ok opuodhi. We founded Kenya National Qualification Authority is to make sure that we nab and arrest individuals who are actually starting colleges, institutions, and they are fleecing Kenyans. Gitemo mondo gi make sure ni standard mar education and standard mamalo kendo maber kendo ginyalo maintain. Tibo yudo ni institutions moko ok register kodgi. Koro certificates magi offer ni students ok gin recognize. Kato bukora buka okawo nyithindo kata moyudo D- to ketogi ni idwa bedo nurses. So the qualifications man nurses oken mano. Bo puonj nyithindo bo migi certificate. And then at the end of it, you don't need these certificates are not going to be useful to the children. Parents also invest. Parents also bedo misused or their money has gone to waste. Kakoring is in that certificate or can recognized. Moko kuom twak mane gibedo godo en sundo piny owacho mondo mi oket chenro makare mag jolo sombo jopuonjre maonge kod nyalo to chutho e mbalariany kaachiel kod ng'anyo ma kinde ka kinde mokwako sekta mar somo e pacho ka. Wang'eyo ni jopuonj ma university be ng'anyo to ging'anyo nikech gibe gin gi reason. Gifeel no se wuond gi ding'eny ki promise ni research gi dhi med gi conditions ma gitiye bende dhi bed improved. To gibedo abeda jok miwuondo sate. Koro magi jomadongo mabe somo. Wachne uru university lecturers ki wacho ni dhi chulo gi these are the timeline. Kan itie challenges beduru clear on what are the challenges nikech jogi be jomadongo. They will know ni adier challenges ntiere tibro chulwa in this manner kata ka en staggered wachne gi ni en staggered. But you see this is not coming out. We are not coming out clear. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto kwa jo Kenya mondo ne ni weche magarita ochakore kod gi seche manek ma igeto go joma mine medore kendo kelo luoro e thurka. Olone sirikal oseketo kenge mag rakruok gi midhiero ma kamano ka kwa jo piny mondo mi okonygi e kedo kod timbe mag rocho arita e pacho ka. Jafomora Frederick Omondi ntiere kod ler mathoth. Kaluwore gi lipode mag nek mag joma mine ma osebedo ka medore pacho ka, riwruoge makedo ni ratich oganda kaachiel gi kanise osebedo ka dwaro mondo oket nek mar joma mine kaka midhiero ma okwako piny Kenya. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their work properly and protect the Kenyans from the killers. Kuom mano, oganda osebedo ka rito winjo gi ma jatend piny William Ruto dhi wacho ma otenore gi nek mar joma mine ka gikone to koro ogolo duonde kendo okwedo tim makamano. Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela. Wasichana watu ambao tungekuwa tunawaonyesha mapenzi, tungekuwa tunawapenda, sasa imekuwa ni mambo ya mauaji. Koloso e kanisa mar African Divine Nairobi, Ruto okwedo nek mar joma mine ma owacho ni itimo gi joma chuo kendo okwajo Kenya mondo ne ni kinde duto oneni weche magarita ochakore kodgi. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? As parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue. Let us not just finger point as to who should do what. We should also begin by saying, what will I do as a citizen so that we can stop this menace? Jatend piny bende osingo ni bende migepe magarita oseketo okenge mar rakruok gi rochruok mar arita ma oting'o nyaka nek mar joma mine. We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. So tutashirikiana, and we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues in our society. Mae obiro seche mamiyo moro ma hike ni ediere bende ne ochwo gi pala ma onegi kar dak maka West Nairobi ka achich mar nek makamano ma oyangore George Mutegi ma iwacho ni en jahera miyono ne oringo ma olal ka obila ma Kasarani potimone apedha.
Penjo makoro nyiedhore, be sirikal oseketo okenge moromo mar rakore gi nok mar arita pachoka, moloyo to ne joma mine ma osabed kinego e yore magalagala. Frederick Omondi, Ramogi TV. Kormoga jongo gande gweng ma Akingli kar chung'od bura ma Kisumu East, Kisumu West onyiso luoro ni gidhi bedo kod kech maduong' bang' bim kod ong'eche monjo kendo ketho cham e puothe. Gikwayo sirikal mondo mi okony gi jodak ma kono koni bim sani olokore kendo chamo nyaka gwen e pacho. Nyako mara Veronica Rogo ntiere kod ler koa e kaunti ma Kisumu. Akingli, gweng' mayudore Kisumu West, piny okwe kendo yamo kudho manyangafu. Kata kamano, wuon wuor emong'eyo kama wuor diye godo. Jodak maka chiwore ka gitimo kinda e puothe mar nyago cham. Kata kamano, keyo margi ok nyal bedo malong'o kalure ni ong'er kachiel gi bim nyajuola kedo kod lek margi mar yudo keyo mabup. Ndalo ma wantiere ni wasebedo ka wabedo kod chandruok kabisa mar bim kachiel kod ong'er ma king'iyo kata kama ntiere ni to bim osechamo puothane ma aonge kod geno. E puodho matiyo ni natiyo gi mbolea, natiyo gi banda, to naolo loan monego bene ka ochopo e giko mar kasekeyo taduoko. To e kaka nene koro bim kod ong'er chame ni aonge kod kwe kata kianta nyalo biro chulo loan ni nade. Gikawnwa ma zao ma wasepidho puodho. Gibiro ka wasekomo to giero. Ka giyudo ka kionge to gitieko te. Jopur ma Akingli koro kwano lal ma okel kod bim ma olokore kendo chamo nyaka gwen. Ka cham, olemo, omuogo kod mamoko bende ong'eche kod bim oloko margi. Akingli ka waonge kwe. Wan gi bimbe machalo nodak kodwa kendo gichandowa monge kaka watim. E sani kaka unena ni kaka arwakra ni ok arwakra na mor. Arwakra kama nikech ka bimbe obiro tabuogogi. Ka giyuda to giwe ni an ng'ama baba. Sama arwako full dress kata skirt to ging'e ni an mama kendo gichaya giyora yora. Koro chuna ni nyaka arwakra kama nikech kinde ni maembe nyak. Arito maembe gagi. Kaka uneno gi nyak ni ka wuok to bimbe oro gi piny kendo kanyal duoga yudi. Koro last week kane wawuok ka kane waduogo to wayudo ka bimo chamo gwendwa mag group 8 to gwendwa gi ema konyowa e weche mag school fees gi weche mamoko. Koro wakia kaka dwa konyre nikech gigi osechopo makoro ni kodwa machiegni. Kaka yor neno ni wuon kwer oko anono, jopur e gwengegi ok nyal timo gimopogore gi rito legi mondo eka gibed kod geno mar yudo gimoro e puothgi mar dhiro uchumi masani mani malo. Wan gi chandruok mang'eny. Cham bende ok wanyal chamo. Wapidho, wapuro gi pesa mang'eny to ok wanyal yudo yuto. Wasiko mana ka kidhi town yud gorogoro 2 to ni puro gi tekoni mondo mi yud chiemo ok nyal yudo area ma Kingiliga. Kata obed ni ma ok thuolo mokwongo, ma midhiero otudo oganda ma Akingli. Kuom thuolo machielo, gigolo kwayo makende ne sirikal mondo odonj e wachni kendo oresgi e lwet le mosiko kelo negi lal kinde ka kinde. Arogo Veronica, Ramogi TV. Piny owacho mamalo komakre gi sirikand kaunti ma Homa Bay medo keto maino mar bero pur mar pamba e kaunti ma Homa Bay kendo neno ni jopur mane chunygi osetho odok e pur kendo yudo ohala mowinjore. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lerono achiel kuom okenge ma piny owacho nigo mar chiro pur pamba en chiwo ne jopur kodhi manyasani kido mar BT cotton mantiere kod nyak makare. Pur mar pamba en achiel kuom kit pur manatimo maber e kaunti ma Homa Bay kuom kinde mokalo, kendo jopur mathoth ne yudo nweng'o margi e yo mowinjore. Kata kamano pur mar pamba ne ogore piny, kendo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay komakore kod sirikal mamalo osebedo ka keto maino e chiro pur mar pamba kendo e kaunti ni. Achiel kuom chenro ma piny owacho osebedo ka dhigo nyime mating'o malo pur mar pamba e kaunti ma Homa Bay kod medo kwan jopur mag pamba e kaunti ni en chiwo ne jopur kothe mag pamba mani kod nyak mowinjore ma bende ong'ere ni BT cotton. Ka pichas mag piny owacho
owacho mano timo limbe macho wange ka chendo mar pur dhi nyime kaunti ni. Wacho ni dwaro mar piny owacho en keto mijingo mondo jopur mag pamba medre kaunti ni. County governments together with the farmers they have engaged. They are making in promoting cotton, and it's a very impressive effort. And we have been able to engage with the farmers, and they have shared their experience of increased production with the introduction of the BT variety. Sirikal oyango ni gin kod chenro mar medo jopur mag pamba e kaunti ma Homa Bay kothe mag pamba kido mar BT cotton mar neno ni kwan mag jopur omedore kod bedo gi yuto makare manyalo konyo e bero ngimagi kaluwore kod kit pur ma gitimono. The national government, in collaboration with the county government, we have the support of our the Agricultural and Food Production Authority and the ministry, making sure that we are availing the BT variety because of its higher yields. Plants are still in progress. Migawo mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay wacho ni higa ni kende ne gin kod dwaro mar siro jopur mondo gipure kas moingo 19 to mano ok ochopo kare kaluwore kod nok mag kothe kendo gimedo tiyo machiegni kod piny owacho mamalo mar medo kwan ok ochopo higa manyien. As we speak, the county government has managed to put 6,600 acres under BT cotton seeds and another 5,800 acres under the conventional variety. BT cotton seed is a bit expensive, so it's not readily available to our farmers. So we are trying to support farmers with the help of the national government and other stakeholders. Our target as a county is to put 19,600 acres under cotton this year. We've so far just managed about 13,000 acres. Because of unavailability of the BT cotton seeds. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Daka na par koda uchiel nyakorom gajuang bang sa achila midhiambo chenro en ratil ero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV no ka wakili ani nyoremo nyisa ka chani Kenya Wildlife onjo bed ni wuok kendo konyo jogo modak atingli kana jodak ma tingli mondo mi konygi gi yud ratichgi mondo mi bende ogengnegi midhiero mikelo kod ong'er ma bende koro monjo nyaka miere kendo chamo gwen kata chon jopuonjre 23 go winjo bed ni miyo gi penj kako winjore. Na bende ote mar Florence Ketel wacho ni entie semedala kata osiro en bendo osiro wach ma jopuonjre go mondo mi umigi penj wacho ni selese leo ka mos mare. Eno bende ote mar Pastor Collins Udindo. Pastor Collins nyisa kacha ngi minode Halili nyar ka bondo Cherry Lucio Chieng jadolo Barack Ombewa ko Terry Alex Min Purity oneno weche ge yo makare kendo wacho kanyo ni oneno ka kero rwako kondo mar dolo morgo ahinya. Sasa dhiambo jaro singare ni kashain bende wacho kanyo ni intiere gwenge ma Homa Bay. Susan Wandagu intiere go kanyo wacho no ka mos magi hodhiambo makawuono. Kaeto bende neno kanyo ote mar Mama Pereza dhiambo Hamek Gotko Kech wacho kanyo ni entie kod mano nyawa hambla nyaka wino. Benta Gorja kom bende kanyo ni intiere kod weche nyakorom gajuanga. Joa Sondie ke mano jasai wacho no seche kin Pamela Kech mar mano kantie masogo wacho ni en bende entie koda Priska Chola mageshalo kili kachiel gi Priska Adhiambo Odera bende entie akili nyakorom gajuang. No bende ode ma David Mbae mano bishop wacho kacha ni donge sirikal mar county kod national government onego beni konyo jo akingli mondo mi weche go hodhi makare mondo mi weche go motenre kod lal magiyudo kutenre kod monja mag bimbe obole kake konyo gi heyo ma owinjore ahinya. Eno bende ote mar Jona Pidi wacho ni en Kamarok wacho ni chal ni piny rumo sani wacho ero kama na nyajo na Pidi wayo matinya kwa mgajuang ma en ratil kikidhi mabor. E piny ma pesa nyalo nyiewo gimoro amora to hera kende. Ikegi manitimo nachi, ikegi momiyo in kadonge. Natimo nyango. Pare ni wango iya. Nikech ong'ado ni odwaro bedo osiepne, ochopo e okang' ma ng'ato konego chop.
Kanyal wacho nyathiwa utino timona tim malich. Koro chiegni fwenyo ni chulo kuor ok nyal pim gi gimoro amora. Kendo adhondege osemiyo bedo motegno moloyo kaka ne oparo. Inene piny ka nyaka ing'wone nyanya wadu. E tugo mar chuny kod teko, ng'ano biro chulo nengo maduong'ie moloyo. Koro ing'isa ni idwaro nyathini adhi golo ni nyathi kanya na kia kama otieno wuodi nitie. Kethona ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngwa jong twak mar rameny piny. Kik bai. Nimekuwa Citizen duka nikapata wako na ofa ya okoa wiki hapo Quickmart. For only 442 shillings nimeweza kupata yawa mkate at only 79 shillings na masiwa je at 45 bob. Na sababu wa Kenya tunapenda ugali. Nimepata unga at only 89 shillings na mchele episode je hiyo pia iko at 189 shillings a kg. Hizi zote ni less than 500 bob. Imagine nimelipa tu 442 shillings nikaweza kusave 88 shillings. Unangoja nini bwana? Okoa wiki na Citizen duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua okoa wiki. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Machiegni kendo nyakwaru mga juang chendo en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Tudruok e kind kanisa kod josiasa ma pacho ka osebedo kanyuolo paro mopogore opogore nyate kinde mag yiero kod bang' yiero. Yiero mokalo jatend piny Kenya William Ruto nobolore ka kanise gino mane omiyo thoth kanise no nyiso geno kuom singo mane omiyo jo Kenya. Kata kamano tok yiero moko kuom gi osebedo kaseyo kitelo makoro gineno kamoko timo nyaka mos kuom chung' margi e kinde mag yiero. Dibed ni duond jodolo nyiso ne kanisa yuang kilingling e wi chung' margi mar siro Ruto e yiero mokalo. My report. Tudruok e kind kanisa kod josiasa e pacho ka osebedo machiegni. Anyate kinde mag siasa kaparo mopogore opogore medo nyuolore ni to dibed ni josiasa tiyo gi jodolo e go siasa kendo chopo agenda maggi kama kuom kanisni bende iseyo kuom riwo lwedo kit jotelo moko mabang'e to duogo tiyo gi agoko ataro mar geno margi. Nonro nyiso ni 85% mar oganda jo Kenya gin jo Kristo. Ranyisi ni jo Kristo ni kod kwan mathoth mar oganda gino ma osebedo kalombo wang' josiasa kama kuom jodolo to donjo e nyaka obadho mar yudo mit bilie mondo mi gichiw gweth margi. E yiero mokale higa mar 2022 kweth mar Kenya Kwanza noyiengore korka kanisni kendo keto jotend kanise yie kod gini gini manoyiergi gi Nyasaye. Negi thoro dhi e kanisni kendo golo chiwo mabup kendo kata mana wende be negi olo kanyakla gi jo Kristo. Ranyisi ni negi nie twech achiel. Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy. Matin ne higni 2 bang' yiero maduong'. Tend Kenya Kwanza osebedo katiyo ataro gi singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Kao kenge moko bende ikao gi piny owacho. Kata mana tok chik.
Pek mar ngima bende omero oganda jo Kenya ka oganda inego helu kendo ikwanyo e bunge kudauri. Ma osekelo chich ne moko kuom kanisni anyato mago manosiro tend Kenya Kwanza ka moko kuom gi osewuok oko mar timo mos kuom kwayo rombe mondo mi osir josiasa go lwedo kendo lugi. Till now, I have always been thinking that this government is a government of God. Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu. Because it's the one we voted for. Kwa maana ndio tulioichagua. To our embarrassment. Lakini kwa aibu yetu. It's a government of fight. This is not the government of God. It is not. We shall know them by their fruit. Ne watu wa Bishop Gordon Odongo mar kanisa mar Evangelistic Miracle Church, Bishop okwa jodolo mondo mi kik mien chilo tijidolo kendo milur altar kaka winjore. Ndiki mi bojo nabi mondo ting weche mag rieko kako ndike malaka riyo kari abiriyo. Wawe donje siasa. Sami donje siasa value ni birumo. Jodolo mancho donje siasa ithurwa ka. Ng'eny gi ndathgi olwar. Ja siasa will use you bro tiyo kodi to ka agenda ni osechopo. Odi dampi. Osiemo wang jodolo mathoro donjore gi josiasa kendo keto ng'eruok ka yiero josiasa magisiro lwedo. Owacho ni kanisa en mar ji duto kendo jodolo winjo rwako oganda duto maromre ka kode ochung' margi kisiasa. Jodolo onego chunga kati gin go thick makata ka jasiasa moro biro iri intim tich Nyasaye nikech wan jotich Nyasaye. Kanisa iluongo ni kar lemo. Kar lemo en kama oyiene ji te donje. Josiasa donje, oganda te donje. To koluonge ni kar lemo to bede kar lemo. Jadolo Odongo kwa serikal mondo mi ogoye break kendo orang malongo kaka itao piny Kenya mondo gikaw okenge mag konyo oganda jo Kenya kaka ne gisingo. To dang waris di alam ni jihinyore piny ka. Ok dhi maber. Koro ng'iya ni yo mora mora dang utigo Kenya Nyasaye pod oketo gi power mondo at least kila ng'ato nwang' kaka diket law kuome to ket chiemo e mesa. Moko kuom jodolo bende omedo kwero kitelo ma jatend piny Kenya William Ruto osenyiso. Bishop John Okinda mar Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa PEFA ose jatend piny Kenya kuom nyumo oganda jo Kenya bugo mar dhier koketo suru malo kendo riedo nengo ngima. Kutokana na afisi yako na wataalamu wako, muangalie njia ambayo inaweza kuleta sehemu ya ushuru iwe ni sehemu ambayo wana Kenya wanaweza kuibeba kwa wakati huu. Okinda onyiso Ruto ni odhimos emeto marusuru mar konyo helni mapachoka dongore kowacho ni mae na chiel kuom yore mag bero chui mapachoka to ok mayo ganda ka bende oseo mokalo kitokuma mar thieth mar SHA mawacho ni sani osemedo midhiero ne oganda jo Kenya. Katika bima ya afya pia kuna kilio ya kwamba hata ingawaje tunaama kutoka NHIF tukielekea SHIF, tunaona ya kwamba malipo hayo bado yako juu zaidi na wengine hawawezi kuyamudu. Ekinde ma oganda pod geno yiero mamoko e pacho kae. Ere kaka owinjo jodolo kod kanise ta chenro mage ma ok odonjruok gi josiasa to ere chung' mowinjo bed ni gikawo. To ndike Ayub 36:18 ni jodolo mondo tanga soya kendo kik iwe mwandu mondo nyumi richo. Asoya nyalo nyumo ji richo. Kik wandhogo piny. Kech kata mana Judas ma Iskariot sama nokawo pesa. Kidogi ng'iyo ngima ni tuka pesa ngini ngima ne nolal mana gi kanyo. Koro jadolo mabiro kawo pesa e yo marach itiekuri. Kanisa koro kwa mondo mi obeda kicha otigi roho kar tiyo gi ringruok kendo giwe akwede mar keto ng'eruok e kit oganda ma gilemonegi kamoloyo to gibed duonda makwedo richo ka ok odewo wang' ng'ato. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Mago mag tukenya Ramogi Joang coaches mago picha dhule kaunti wa Migori dwaro mondo mi piny owacho jolgi chenro mag tiegruok mondo mi gimed bedo kod lony makare. Giwacho ni coaches mathoth ok nyal medo tiegruok nikech omenda madore kod gik mamoko. Ne giwe kinde tiegruok mar coaches 27. Tiegruok ma bende nosir kod riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF. Jalup jakom mar FKF Doris Petra mano chopo e tiegruogno nojiwo coaches mondo mi odhi nyime kod tiegruok mondo mi gibed kod lony makare. Petra ma bende laro kom mar FKF nowacho ni en hemoromo bende kom no kawacho ni kinde tendgi FKF no sego kang malache weche go mag adhula. Coaches no sebedo ko angi ma ok ber ahinya mondo mi we bed gi football miluongo ni football nyaka we bed gi coaches ma trained. Mai momiyo before the year ended I had promised ni nyaka we bed gi coaches moromo. Kawuono ma wuoyo ni we train 35 and in record we are going to have we bedo gi jolony tiego nyithindo football and mano being in place aparo ni ok we bet kaka nyoche wan Migori machon wadhi bedo Migori manyien. Training makawuono biro konyo vijana e pinye grassroots ka and ineno class makawuono wan gi nyaka achiel ma en player and en goalkeeper mar Warembo FC na ma en gima ber kabisa nikech kokoro biro dhi tugo to tugo ka already osechako future. Kanyo mwatieke chenro mokwongo mar ratil kata kidieny mokwongo eno kamin pilot ototuak mar ratil Milka Hamadi kantiere go gwengego ma Kisumu wacho ni en Mikal Gidani Dibora gintie Kisumu giritotuak gin bende no mar ratil eno bende ochiengo mwa kantiere gwengego mag Kisumu bende Ramogi Joang yena mondo yaka sani kech en sa bende weyo thuone George Bat gi tuak mar ratil anyisi ni entie gi wende kamoting Walter Wino mano jaod bura ma wendo kabinde en jakom aduon bura mar ODM e county ma Migori kaachiel gi Kennedy Obuya en jakom UDA e county ma Homa Bay gi twak kagi keto duon bucha pacho ka ratil en twak bida kama chok kende koya kansani nya Ramogi Joang omiyo kikidhi mabor asebedo gi alok moro Wilson Chuka nyinga Lydia Hoke oriti masana. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Pado manyien Mutich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana Ramogi TV.
elections mabiro. Sama winjo ki ineno ki yanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification meeting moga. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Rosemary Ogonya, Dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana *111 *343#. Uparie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Thuolo machielo kendo Jumapil mokwongo dwe mar 11 2024 arwakni machiegni e twak marwa mar ratil tinendeni. An ka nyako Ramogi koda jotelo mag duond buche siasa ma e pachoka. An koda jakom mar ODM e kaunti ma Migori, an kod jakom mar UDA e kaunti ma Homa Bay. Gen ka nyako Ramogi mondo ginyiso ni to duond buche mag siasa chal margi en mane. Gin gi chenro mage kakoro ji ikore ne 2027. Moko ng'ato nyalo neno ni ochon to nikech duond buche mag siasa gin jok madwa ni mbi margi omed ka idho e kinde ma ji orie yiero. Dipo ni mar UDA idho koso mar ODM ema idho. Parni giduto gin geno maduong' en ni UDA omed dhi nyime bede telo. ODM bende geno margi en ni gidonji e telo. Ere kaka gidhi tiyo. Riwruok koso ng'ato ka ng'ato bro dhi kien. Mano penjo maduong' ma wan godo kanya Ramogi. An ka kod jaod bura ma wendo kendo jakom mar ODM e kaunti ma Migori Walter Wino, kendo an kod Kennedy Obuya ma en jakom mar UDA kaunti ma Homa Bay. Machiegni urang'eni uwuok e counties ma okiewo. Kendo samoro gik mang'eny usetimo kanyakla. Duond buche mag siasa gi na winjo ka jatend piny William Ruto koni opako kaka ODM konyo gi tich nikech agenda kata manifesto margi nokopogore ahinya. Machiegni Walter Wino mos ni kwa Ramogi ka wachako twak marwa Obuya machiegni kendo in thuolo mar miyo wani to UDA dhi kama chalo nade ka jori yiero mag 2027 machiegni. Erokamano George Bati amoso ni kwa Ramogi ajwang' ma rango e TV odhiambo ni ma kawuono ni oimore uru. Oimore ahinya. Aduoko e logi Obuya machiegni. Erokamano ahinya George. Yiena ka thuolo makende mondo amose ni kwa Ramogi ajwang' ma gi jogo mawinjo dho Ramogi maneno chenro ma kawuono mar ratil ni misawa uru. Erokamano ahinya. Walter Wino, ODM pod nigi mbi mare Nyanza kaka ne en koso nitie kaka bathe moro ilwere kiling'ling gi UDA. ODM pod nigi
mbi mare kaka ne en to kendo aparo ni mbi mare medore moloyo kaka ne en. Ang'o mamedo mbi mare? War reorganize ourselves. Nitie kaka wachako loso ODM koro manyien. Kitemo ng'iyo ibiro nwang'o kaka jotelo manitie ODM sani momako wirwath gin joma nyien ma ok joma nitie chien kachacha. To kendo nwang'o ka gin joma thoth gi joma tindo. Nyiso ni ODM nitie kaka koro dwa bedo motegno moloyo kata kaka osetegno pile pile. Okay. Be uneno ka thuolo moro nyalo betie rot moro Obuya ma UDA nyalo yudo godo kore kata nyalo lwero godo bath ODM yo moro? Erokamano na Bati, wan waonge intention mar lwero bath ODM kaka UDA. Wan gi intention mar consolidate Luo community mondo donje sirikal. Kendo wamor gi chenro makir mar osetimo mar yawo dhod rangai mondo mi obed piny go wadgi maduong' men migosi Raila Odinga mondo ging'i ni Kenya is bigger than an individual, Kenya is bigger than political institutions. Gima wan kaka jo UDA was subscribe to the script and ideals ma party leader marwa Dr. William Samoei Ruto dwaro. Ko nyiso wa ni right ni motimo nade emwadhiye. As long as ni ok waketho chik mar Kenya, as long as ni mahitaji mar oganda wa majolugi ma jo Kenya wanwang'o. Mane pachwa, mane genowa. Duond bura ka duond bura moro amora dwani obed gi jokanyo. Obuya ok in wende siasa mar Kenya. Yes. Lokruok jabedega. Ji nyalo dhi gi ng'wech kaka oganda to ka chopo kamoro tiwacho ni ng'ani wasego kode kwano. Nolokore ndalo Moi, olokore ndalo Kibaki, olokore ne jomoko ndalo Uhuru, sani koro nochako lokore ne jomoko e ndalo mag Ruto. Magi ywak ni dewa bed gi duond buchwa moro to dwa makore go kamoro. Bedo ni wacho ni un dwaro maru en consolidating kata riwo kao Nyanza goganda manie Nyanza mondo bed ni nyalo tiyo gi sirikal kendo gidonje sirikal. Ma duond bura ok otegno gina ide ni giyie ni wan wanyalo konyo sirikal to ok gidonje duond bura mantiere sirikal. Ma dongine ka samoro koponi gwenyruok moro bedo ma pasruok moro bedo to nyalo weyo duond bura mar UDA kama poth kaka samoro nyalo bedo ma poth e gwenge mamoko. As we speak, ada wuoyo authoritatively kaka jakomo yer gi jopiny ma jo kanyo no mag UDA. Tada wuoyo ka ng'eyo ni adwa ni represent jo maber gi patina. Adwa nyisi kawuono ka duoki gi maduoki cha ni wan we are not in competition with any party. Wan kaka jo UDA. Wang'eyo our targeted audience. Wang'eyo ni to wain gi joluo e yo mane mondo donje chama. Kidhi ka register political parties sani namba mar UDA chakre the year 2022 omedore gata malo 93. Nikech wacho ni numbers does not lie. One tijwa sani en goyo mbaka because we have a friendly political party man gi mbi e piny Luo Nyanza miluongo ni ODM. Wan ok opim gi ODM, wan ODM osebiro konyo jatendwa mondo mi ochiw service delivery ne jo Kenya. Wan gi mwauso sani space mwanwang'one bwanyalo go mbaka nikech ODM joluo ka gin mana voters. Joluo go have got a democratic right mar subscribe to a specific political party. Onge section mara ma Kenya ka e katiba ma katibu yiene mowacho nikech gine momiyo no gol rigiji oko. Achiel kuom gik momiyo goe en isolating a section and a region within the republic ni maendi en karwa. Mane gima wan bende wawacho ni Luo Nyanza gin jo Kenya. Joluo wan ga democratic space. Wan watimo tim ber kwa sero yawa gi mondo awuol koneno ni korwa kone ber. To bie chon an kaka jakom anyalo ng'iyo kaka ng'imiye certificate mondo kik inya. Wan kisera mwadhi timo both the political elite kod the ordinary citizens. Okay. Walter, consolidate oganda. Kata manyo kaka keto oganda ni koro wuotho kamoro achiel to konyo sirikal. Gimbi mar duond bura kaka duond bura. Iwacho ni duond bura mar ODM neno ka medo tegno kendo kata mana telo masani koro make gin telo ma nitire kod tekruok mathoth magi nyalo ringo ka gimanyo sir nyaka kuonde mane gi onge. Nyaka jok ma samoro Obuya gi Nincha no sendiko do korgi pod idwani mondo ulombi mondo duoku ang'oma ere kaka dwa timo ma en consolidation of the region koso en ng'iyo ni duond bura ma bende ni mowuok e gweng'no nitire kod duol maduong'
kuom oganda ma adwa ni mondo onywake ga dhi e sirikal. Ing'eyo ni mokwongo adwa correcti. ODM kiwuoye to ok wawach wach mar region. ODM en a national party. King'eyo to ODM nigi branches to gi supporters e Kenya kama ngima. So gima watemo timo sani kaka komwa ae mane chair kocha en neno ni watimo recruitment mar jochama. Wang'eyo ni jowa ma samoro ncha wuok e chama ma chunygi ncha ng'anye chama ne chunygi ng'anyo nang'o mane miyo giwuok e chama mondo waduog gi e chama mar ODM. Ing'eyo ni kata wado obuya man kani chunye pod ni e chama mar ODM. Noja ODM nyaka tok nomination mar ODM, tok welo mar ODM ma 2022 eko we chama. So no we chama gi dende. To kendo dine oyud tiketi mar chama mochungo kucha. Dikoro pod en mana ja chama. Koro ok gi joma richo, en mana ne ka giparo gin ma ka samoro space kata nafas mar chungi ODM samoro dinore ne gi koni to giyudo kuma ginyalo dok chungi. So ne giwuok e ODM gi dendgi to chunygi pod ni e chama mar ODM. So wadwa wuok sani mondo wamany ji aina machalo gi Mr. Buya kata gi mamoko ma chunygi nyocha pod ni e ODM to dendgi wuok e chama mondo waduog gi gibed e chama, obed gi chama motegno ma wanyalo loso go sirikal higa 2027. Obuya eno ke ibonjo. Akene bonjo ni chunyi pod ni e chama kasibonjo na. Agiri awoludo wedere omora nikech is a liberal thinker. Gima dwa reassure jowinjo magwa. Yes. And the level ma Kenya nitiere ka politics gik mang'eny ma piny iwacho ni piny ru pile gi mage. And that informs ni to siasa pangore nang'o. Yes. Gisani kaka Kenyoti maber ne jaluo ma ja UDA. Kenyoti maber ne jaluo ma ja ODM. Nikech yawuoyi wage nyiche sani endi awuol kwa idho malo ka. To koni gini mbitnege malich nikech sirikal mane gigombo loso. Wan bende tag moro michomiwa moro mane magi joma ndhogo oganda. Sani koro dok piny. Omiyo wan sani wadwa wacho kisera ananeno ja ODM taneno wadwa. Truth be told, a UDA ka majority of us, including our party leader, was a senior member mar ODM. Nikech ODM no chakore mbele mar UDA. Tang'o miyo ji former political parties. People form political parties to form a government. UDA no lost the year 2019. 2021, 2022 oloso sirikal. Wan gima wadwaro sani. Gima wachung'ne en gima party leader mar ochung'ne mar unganisha jo Kenya. Okay. Mano ok monwa go mbaka gitimo party recruitment. Wolo wacho sani ni gin kaka ODM giwuok sani mondo ging'i kaka gitimo membership recruitment. Wan wasebedo kwatimo mano for the last 2 years actively. Wan e ground kata sani odhi mbele. Kata nyoro kata kiny membership dhi mbele. Elmani we have changed tact. We don't want to attack our good brothers because supposedly onego bedni en friendly fire. Nikech political parties gi en mar dhi soma gi mar kelo dongruok ne oganda. Okonego ane ja ODM kaka dui mara. I also pray ni ja ODM bende okonego ne ja UDA kaka a threat kata kaka dui. Wan mane gi geche moedho madhigo Kisuma mondo wakel chiemo gi dongruok ne jogo ma represent Kaluo kod Kenya at large. Penjo maduong' kani en chir mane kata dieri mane ma unyalo bedo go ni osiep mantiere kind ODM gi UDA biro dhi nyime nyaka kinde mag yiero ka duond buche ariyogi geno margi maduong' en ni ujubed ne gine sirikal yiero magana 2027. En chir mane gadier mane manitie ni onge gimoro manyalo betie ma osiep mobete ni ok ni gikethore ni koro gigore gikidhore to ni paro mar siasa ng'ato wacho ni adhi kian adhi amany kom ni kian ng'ato bende wacho ni adhi kian mondo adhi amany kom ni kian gi jok ma samoro nyalo sire lwedo koni jok ma nyalo sire lwedo kocha iparo ni ma ok en gima nyalore. Asewacho mbele kani piny rugi mage. As we speak, situations mose arise Kenya ka ose inform momiwa a space mar broad based. Walamo Nyasaye ni broad based ni mose nyuol ni onyuolre by 2027 into something greater for the Kenyan community. Wan walemo to kwang'iyo gimiluongo ni set precedences. King'iyo siasa mar party leader mar ODM. King'iyo chien kacha noloso osiep through handshake gi migosi Uhuru Kenyatta. Mano dhi onyuolo Azimio ka ji dhi election ma 2022. Wan bende marwani duka mar UDA ni ok walor.
wan bende we have no intention mar loro duka mar ODM. Wagombo mana ni wago mbaka as sister serious national parties mondo mi wager Kenya kwa nyalo bedo gi an arrangement into a coalition by 2027. Then wabiro go erokamano ne Nyasaye kochopo kanyo piny ruge mage. We will plan when we reach there. Awolo wuoyo. No, wuoyo maber. Gima temo timore, ing'eyo ni sani? Yes. To tich dhi mbele. Koro gima watemo timo en ni wateg chama marwa mar ODM, watego chama mokwongo mar riwo jowa mantie. Wacho ni wadwaro jowa madibeni chunygi njo chako ng'anyo ka waduogi. Gimomiyo iwinjo ko Buya wacho ni gitimo active recruitment mar chama. Gin ginyien koka sani gitimo recruitment korwa kocha. One majority mag jowa kocha ne gin jo party, ma joma notemo ni owuok e party, gin mana ji matin machalo Obuya. Watemo nono gimomiyo giwuok e party, walos kodgi maber mondo giduoge. Joma wa recruit sani gin jowa ma nyokawo pande nyocha ni ma wa register koro manyien. Ok jok ma wa recruit mane ni e chama moro mwatemo golo mondo waduoge chama wa. To ka chama osetegno mobedo gi ji mang'eny moriere kama, koro miyo wa tich mayot mbele kucho, wanyalo decide wadhi kaka ODM party, wadhi manyo kawo go sirikal, kata ka wachopo mbele kuro, ka nitie joma koro are interested in working kodwa, to wabiro kawo joge wariworego, ka wabi koro wan gi ji mang'eny. Ing'eyo ka untie gi chama ma joge ng'eny, to gombaka gi jomoko bedo mayot nikech siasa idware numbers. To ka ji tin, to kata ng'ama dwa nini dwa go kodi mbaka onge. Omiyo kata sama ji koro ng'iyo wa, sami neno ji dwaro wae ni idwa goye kodwa mbaka ni. Idwa go kodwa mbaka nikech wan chama chiel motegno, mochung' maratiro, mochung' tir maratiro, ma nigi ji mang'eny, ma ki iyudo backing margi ting'eyo ni dhi maber. Ema miyi nwang'o kata sani Obuya gi ni watemo koro gogo mbaka gi. Gigo mana kodwa mbaka nikech ginwang'o ka wachung' kendo wariere, kendo kwa wacho ni watimo gimoro to en gima timore. Emomiyo gin interested go mbaka kodwa mbaka. Otherwise da gimanyo kata joma moko gi gogo mbaka to ginwang'o ka wategno moloyo joka in terms of numbers to gi ideologies mag ODM mo wacho ni dwa chalo gi mekegi. Kama. Okay, chien ka nyocha winjo ka jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma ka gin gi jatend piny mano Jumapil mokalo, ne gin gi jatend piny e gwenge mag Hoho mar Okak gidhi Alam, to wacho ni ok wawuogi atutoki rais atutatoka, ok wawuogi ni nyiso ni ndani jini gini maonge kama ji dhiye, koso ok wawuogi nikech tielo moseso idwa kawo tielo machielo ma pod dong' oko mondo so. Aparo ni statement mar Mheshimiwa Opondo Kaluma ne en mare as an individual kaka mjumbe ma wuok Homa Bay Town. Arrangement ma wantie go gi sirikal matiyo sani pok wa sign gimoro amora manyiso ni wadonjo into a coalition. Coalition agreement ne wa sign gi parties moko ka Azimio March 2022. Nuneno kako bedo signed to ne ji ni mbele ke ICC kacha kendo ne ji ogo e lwetgi. Sani gima otimore kindwa gi sirikal ni wan gi some working arrangement ma wakawo jowa ma experts jolony moko mowuok karwa watero kocha mondo kony loso kata tiyo ne sirikal mondo gik moko timre maber. Ka nitie winjruok ni wadwa tiyo kanyakla ma koro ji wacho ni ok wuogi, to biro timore kuro. Ka nitie mbaka madhi mbele, onyalo bedo ni odhi mbele, to en gima ok anyal wuoye gi position mantie. Nitie joma nyalo duoko penjo no. But gima ng'eyo ni as a party ODM pod en a minority party kata i bunge kucho, ma ka sirikal ok tim gik mabeyo to pod wanyalo mana kosoaye. Omiyo kane Honorable Kaluma wacho ni ok giwuogi, kuma ok giwuogi en mong'eyo. To ok ni ODM osedonje sirikal, koro ok giwuoge sirikal. Obuya, Walter wacho ni ene mong'eyo kama ok gido wuoke. ODM pok odonjo sirikal, pod gin minority party e parliament, kendo pod gisiemo wang' sirikal ka sirikal ok dhi makare. Kata kamano jogi moko to nitiere e sirikal ma temo konyo sirikal mondo owuoth e yo moriere. Ma en statement machalo nade? Onyisa ang'o nikech iwacho ni ei siasa gimoro kwacha wacha. Mana kaka muma bendo ndiko niya richo konre aona. Koro ei siasa be gimoro kwacha wacha. Ang'o matimore weche ma wachore siasa? Nitiere iwacho ni waduto one political students of very specific principles. Okinya bedo jatelo mano kowuothe tie ng'ato. Joshua nowuothe tie Moses moyudo ogen knowledge.
Wuda wendo gi ni wuothe e tie jaduong' Raila Odinga. Wan wawuothe tie wan William Ruto ma party leader na. Nwawuothe tie jaduong' Raila. Sani kora wuotho in another capacity mamalo matin. Kora wuothe tie Dr. William Ruto. Mondo gain knowledge. Tiwacho ni you must learn to read the lips of the king. Nitiere level moko ma kosechope piny siasa ka. Tin ng'at moro ma nyaka isom principle mari ni kolengo ite kama. To body language ne wachang'o. Da se wadwa ni no obed ng'ama chich ni nyaka som body language mar party leader mare. Nikech nitie gik moko wache iro. Iwinja iwacho gi e bwo mesa. Adamiye best case scenario chien kacha ne wantiere gi handshake. Handshake ne onge gi a coalition arrangement on paper mano bedo submitted na register of political parties ni Jubilee kod ODM nigi a coalition, but it was silent in nature. Nikech chik be okotamo political parties mopogore bedo gi a proper relationship. Mana kaka notimore chieng' ndalo Uhuru Kenyatta gi Raila cha. Oye kaka timore sani e kind Raila kod William Ruto. Da kwa mana jo ODM ka wuol gini. Ni ng'ato kotuombo ni moli mogo to keto ni adita kama. Iwinja. Tinga mogo no kidwoko ke jachir pimbi tuomo kitielo ne. Okipandi ni ng'ato tumbi mogo sama in piny. To ko kiwuok oko kata tiko ni ng'ane jajuok to sama kech chami tiriamo mogo ire. Iwinja. Sama idwoko mogo ni. Sani Migosi William Ruto osetuomo mogo ir jaduong' Raila Odinga. Jaduong' Raila Odinga osetuomo mogo ir jaduong' William Ruto. In this sense, nwaneno ka e odwa mar Kenya Kwanza ma UDA ne nitie tuomruok e leadership marwa. Adiri maduk ma wan cognizant of the effort kendo wa appreciate kaka jo UDA. Ni samoro dine onge Raila Odinga kod Lange nego wach mar jamasawacha. Desiche moko kobedo mayot. Mano wan kech wakawo mogo ire motielonwa molo tielonwa nyaka appreciate. Equally dakwa jo ODM ni obed kaka lo mama wacho ni hapa tutoki. Nikech kwani dwarango dongwa sirikal midwaro to sirikal magisiso e tiende gini. Ma is even better nikech ma e sirikal ma silent balance check ma onge a coalition agreement moloyo mar Uhuru Kenyatta mar handshake. Mar Uhuru Kenyatta ta nokelo mana leadership mar Senate mano kete orengo. To mar Ruto ni to nyuolo omiyo ODM for the first in the history of Kenya ja ODM majaluo okuongo bedo minister ma finance men Thura men Neshimiwa John Mbadi. Gino kelo pia wandae jang'ad rieko kendo jalony mobedo minister mar energy. Wan kaka joluo we are happy nikech wan gi growth, wan gi medruok. Nikech kuonde madhudi ma joluo duong'o joma niga chiedh nade koro medo yawre. Joma che duong'o ko walo gi Karei kende. Sani koro joluo moko nyalo duong'o Kambadi, joluo moko nyalo duong'o ko pia wandae. Mana da gombi an kaka jaluo kendo kaka jayudie. Ni jowage kik bed ni nyiedho dhiang' to ko kaka dera riemba to kawuon goloko ng'e ni to jaridi emi chwade godo. Awol kan jaridi mi dhiang' bala mondo mi jothurwa yudo chiemo. Erokamano nya. Mana kaka nowacho ni siasa lokore. Gik mang'eny nyalo timore e siasa ka. Gwenge mamoko. Ok ang'eyo ni sani kama duond buche ariyo gi ochung'e. Kech king'iyogi pok otim ombulu mar paro machiegni. But king'iyogi kaluwore kaka ne ji odhi ombulu yiero mokalo, tinyalo wacho ni gin duond buche ariyo madongo e piny Kenya. Gwenge mamoko chalo nade? Ageta maru ni gwenge mamoko. Mondo duond buche gi omed tegno. Kata kopo ni gibiro winjore ni gibedo kamoro achiel, kata kapo ni gibiro pogore ni gi ng'ato dhi kien, to duond bura ka duond bura obedo gi gimiluongo ni the national outlook. Sani king'iyo iwacho ni Masawa ni nitiere gima ne timore. Jal mowuok mane en jalup party leader mari Obuya. Samoro en bende gi jok moko ma samoro kata okuok Masawa kende, kata mana gwenge mamoko bende manyalo luwe poni owacho ni ma yo maluwo. To onyiso jogi ni adhi miyo direction. Kopono chiwo direction, ma nyalo weyo duond bura mari odie kanye. Ere kaka
ODM to nyalo tiyo kod gik moko ma samoro kuond miwacho ni lowo yotie mondo gikal godo giyud go joma nyien. Nafas nyalo bedo kama ing'eyo sama wantie ni awacho ni political party ka political party inyal na wach ni en political party maber ka en gi numbers, en gi ji ma jo party ma members mag party no mang'eny. Mae gimi tim kamoro amora. Kata sani kineno gima otimore Masawa kocha, wan kaka ODM wang'iyo kaka wanyalo dhi oko kuro mondo wa recruit jokuro madibed ni ne gin jo UDA to gima otimore ni onjao chunygi ma koro giwuok kuro. Wadhi ng'iyo kaka wanyalo loso kodgi kata winjruok moko mondo wakaw ji kuro bed korwa koni mang'eny. Nikech awacho ni ka ji ng'eny maluwo bang political party te kaka ginyalo bede mesa kamoro to giwinjore to ka koro kata en ng'ado lemo ting'ado ni lemo kaluwore gi jogi kaka ng'eny to ka ji tin to onge. Omiyo wan to wadwa ni watim recruitment e Kenya mangima. Already wan gi presence e Kenya mangima but wadwa ni wamede kata wa presence kuondego in terms of recruiting members mang'eny. Koro Masawa gi gik matimore sani wadwa dhi kuro wan gi chenro mag dhi kuro chako timo recruitment areas ma waonge gi ji mang'eny Masawa kono. Jomoko wacho ahinya joma tindo giwacho ni ODM nondhogo joma tindo e kinde mane gimako sirikal kendo giketo piny mondo sirikal otim dwaro kaluwore kod gik mag piny Kenya. Iparo ni manyalo dhi bedo mayot e gama Masawa mar Kenya koso koro dhi bedo siasa mar ni joka koro jowa en siasa mar kwedruok wan wadhi adhiya lakini wan waonge kono mondo uyud numbers ma Masawa. Iri yo strategy mane minyalo dhi godo ma ok ne ni ODM samoro koro chako lengre chikore ka wuok kuom jok mane gisiro ma koro giluongo ni friendly miluongo ni friendly fire. ODM ong'ere kosebedo kowuotho kaka owuotho no kaka political party machunga ne jopiny mabedo ga kor jopiny ni jopiny kik hinye e yore duto. Sama ojende mag GNC go koko kata timo gik ma gitimo cha ok apar ni ODM ondhogo ng'ato nikech onge chieng' mane wabede piny gi joma luongore ni GNC gi mwa wawinjore ni wadhi timo kama gi ne sirikal. Mano ne ok otimore anywhere. So ng'ama wacho no ndhoge en ng'ama kia gima wacho. Ondhoge no timne ang'o mane giwinjore ni dhi timne to ok otimne. Ka en jakura manu winjorugo ni ka wachopo kucho to wabiro dhi wang'o parliament, ka wachopo kucho to wabiro dhi timo kama, kae to gibiro chako wang'o parliament gitimo maricho ma gitimogo to gineno ka koro waonge kodgi tinyalo wach andhoga. Ne ok wandhogo ng'ato nikech onge ng'ama nu wawinjorego ni wadhi timo kama to ok watimo. Omiyo ka wawuok oko kaka political party wadhi oko kucho timo kisera mar dwaro numbers to watimo mana kisera ka wauso ideologies mag ODM ma pile pile kaka wacho ong'ere gi bet kor jopiny. Kamano Obuya un kaka jok manyo Masawa ni e lwetgi to sani chal ka gima winjo ka Awol wacho ni gineno ka samoro onyalo bedo mayom mondo gidhi gigoe kwer gimanye jomoko poni ogwenyore. Yo mane miparo ni nyalo bedo maber mondo mbi mar duond bura mar UDA chak yud kore e alwora mar Gor Kenya? Gi kaka ng'e gi kaka nene bet asebudho siasa ma Kenya kasani oseyiera Nairobi ka ma bedo leader mar cosmopolitan area bet adwa ng'eyo kit jo Kenya ng'ama ok biyie ni bedo oko ma sirikal en joma Masawa mineno jogi ong'e gini jogi lokore ka dono ka sani ogiwuo ng'ede ne ng'at magata ka dwa goyi to kuwo iwinjo mani segore piny to jogi sani ne gitemo mondo mi gigeng' wuodgi ni adiri manduk en ni bwana to noyungowa e piny mar Masawa to time nitie to bende kaka neno gini dhini seche moko bende kaka neno Masawa sani endi obol ne jo Masawa ma wang' chieng' obol negi gimoro seche moko Masawa ma imbo seche moko gine ma ginyalo ywak ahinya to be ok gibi ywak forever gi jomo ng'eyo kaka gi evolve gi situations kaka arise. I am very sure ni nitiere ker pod dong' osiepe motegno ma e piny ma Masawa. As time goes by Nyasaye biro heal chunygi to nikech ang'eyo ne gin jok moko e opposition ok gibiyie ka gineno ni mano ema dhi keto gi oko mo opposition to gibiro manyo jaduong' William Ruto to ang'eyo kaka ng'e chunye is out to unite people ok obi isolate ja Kenya mora mora kata obed mana ma Masawa kata mabet kama nade. Awol gima ni wacho gimoro motelo ni gimomiyo samoro Obuya nowuok e chama en ni samoro ng'ato neno ka ok otimore kaka noparo. Ma timore e kinde mag welo mag duond buche miluongo ni nominations.
osetimore duond buche mang'eny. Ywak mar Omaya omiye Omaya ong'eny e kinde mag welo. Ere kaka duond bura udhi tiyo maneno ni ma ok otimore yiero ma kata welo mamoko mabiro, nikech ma bende ne yo achiel manyalo miyo jokanyo dok piny kaluwore gi nyiso ni ok gimor kod kaka itimo welo gi weche mag duond bura. Ere kaka ODM dwa timo ma kata ere kaka resruok nyalo bedo ne jochung' mani kod geno ma gin jokanyo mag duond bura? Ing'eyo ni ndalo mitimo nomination jochung' mang'eny, to ndalo mitimo welo to ei jomochung' ginyal ga na yier ng'at achiel. Iyudo ka kom achiel kata mar mjumbe nigi jochung' 10 to jochung' 10 gi dwaro kom achiel mar mjumbe ni. So ka gin e chama achiel to gidhi e nomination to ok ginyal yude gite. Nyaka jomoko dong'e ni ok ng'at achiel oyombo ji, jomodong' gi oyombi, jomodong' gi ywak ga pile. Makati tim na nomination aina mane to nyaka iyud ka ng'at achiel ema biro bedo e kom at any one given time. Koro gima timore, wan wabiro neno kaka ODM ni watime welowa maler kata maber kaka nyalore mondo jomoyombi piny kucha obed satisfied no yombgi maber. Mane minyal tim, and watemo tego chama wanwang' ni mwalo kucha kata nominations gi apani biro bedo devolved mwalo kucha kata imiyo gi time itime thuolo maber maka ok otimore maber to pod inuoya manyaka wane ni wayudo the best ma jopiny emochiwo. Nikech ka ng'ama oyudo otiko en ng'ama omiyo otiko gi duond jopiny, to jopiny nong'eyo ni ng'ani oyombo, ng'ani oyombi, ng'ama oyombi koro kata kochikore odhi kumachielo to dhi kuro koro kien kochando ji nikech jopiny otamore wale. So wabiro temo kaka chama ni wawalo the best person e yo maber ma transparency nitie iye ma ok jomoko wuogi no magi. Lakini bati nyaka ing'e ni sa tok nomination to ywak nyaka bede nikech ng'ata mochung'e nong'e no dhi loyo. Be mamiyo tinde ka ng'ato chung' to kose yombe otiko party ok oyudo to dok oduogo gi independent kata gi gima chielo monyalo yudo nikech pod believe ni kochopo e IBC kura migoyo mikwano gi IBC to nyalo dok yombo. But wabiro temo kaka chama ni watime maler ma uyanga kaka possible. All right. Yeah. Obuya mar UDA aparo ni yiero mokale yiero mokwongo ma UDA otime welo to pod nitiere yiero mamoko bende ma nyaka sani by elections ma koponi IBC o gonde maber to ibro tim. Ka duond bura madwa ni obed motegno, ere kaka welo makare nyalo konyo duond bura kata kaka nyalo nego duond bura kopono kotimre maber? Duond bura mara nofom 2019 to waloso sirikal 2022. To kaka nineno kaka wa conduct party primaries in 2022, jo Kenya kod piny teno neno ka political bigwigs, joma dongo kendo matene sirikal, manochung governors, manochung women reps. UDA notimo party primaries ma free and fair. Emomiyo ne wan gi women rep man nyako ma ne seche moko ne onge kata kaka wuothi, niting'e mana ga piko mabomet. Kan waneno ka governors jo mane dongo mane ministers kaka former minister mane a Kerichocha nogo piny gi ng'ama ne ji samoro piny okong'e ahinya. Mano nyiso ni UDA as a political party nigi plan mar timo nomination ma free and fair nikech gero chama. Winning an election bedo informed with many factors. First step mabende moduong' mogik en party primaries kanyo. Welo kaning'iyo mana kaka Migosi Awolo wacho, kaning'iyo the year 2022 party leader mara noloyo jakom gi kura 230,000 votes, to jaluo manokogo kura ne jaluo 700,000 votes ma jaluo manonindo. Nikech ang'o? Nikech siasa mar goyo kura, nikech jowa moko ne wacho ni ke joluo mang'eny to nong'eyo ni Amolo dhi kawo gini kaluwore gi kaka wudo tike bende no promise oganda. Kaso jowa moko bende odhi obedo gi chuny moting'ore, kaso giwacho ni kata ilot ok timi nade tok landi. Koro jowa moko joluo moko bende nitiere ng'ato kaka an yudi seche moko na sechung' gi jothurwa for some time. Nitie ng'ato moro ma an individual mama na simulo life mare. Koro sami sedhi wacho ni Obuya kata lot ok dhi lande, kaso wacho ni jakom to osekawo en osemiye, koro an gima dhi gone kura onge, ng'ata ma dwa dhi gone kura cha be ok dhi landi, an wabede dhoda ka anyiedh dhera. Ma emomiyo ne omiyo joluo nokogo kura dhano 700,000. That is a serious number. Mane omiyo wan kaka jo UDA gimwa dhi go mbele sani kendo dakwa jo ODM
ni sani wa chiro en achiel. Awuol pitho kata pitho ka. To wago mbaka gi jodalawa. To ko uso moewa. To nduso na gimoro adoggo pacho. Ka uso moewe, tanduso ne gimoro odoggo pacho. Wawuo gi jopiny mondo jopiny ogowa kogno. Mondo for the first time in the history mar, for a very long time, multi-party democracy ni ogiga gawasi. Or extended. Kendo mana our intention. Ni multi-party democracy okalawasi kodonjo kaluo. Okay. Mheshimiwa Walter. Aino kikino wiji. Ose kalawasi modo. Akia multi-party mochopo gawasi Mubuya wacho. Adwa nyiso jowa machung. Ni wang'e ni jaloch nyalo na bedo ng'at achiel. Ok jite. To ka oseloi to kiki chak ketho chuny jokora ni jogi omaya an koro kata Raila no kata ng'awa chung no kadhi gone kura nikech wan gi jowa ma kane ok oyudo tiko mar party ni to koro nochako go chuny jowa ma jowa mang'eny mane ok odhi go kura gi ne ok odhi go kura nikech jomoko ne njao chunygi gi weche manono. Namba 1. Namba 2, yes, kitieko iwacho wach ni mogi kasimiyo oganda yo. Namba 2, jowa mang'eny kako nagi ok wuog dhi go kura nikech pok gineno ber mar telo, especially e kom man malo. Onego wang'e ni telo mamalo mar presidency ni ber kendo mit ema gik mang'eny nitie. Koro ka nafas ochopo mar dhi go kura to ji owuogi odhi go kura, wawe kawo gik matindo tindo mamwalo ka mag MCA, MPA kiang'ogi miyo iwa wang' watamore yiero ng'atwa mochung' malo kucho manyalo kelonwa gik mabeyo to mang'eny. Wach ni mogik minyalo nyiso Nyikwa Ramogi Ajwang' ma ote mari ne oganda Nyikwa Ramogi Ajwang' ka watieko. Gima nyalo kono Nyikwa Ramogi Ajwang' sani ni wa register wabed ODM party members mondo omiwa nafas mar dhi go mbaka gi ji mbele kucho. Chama gi Obuya ni ber kabisa kech gine magitele wirwath kawuono, lakini ng'euru ni en to ok en madalawa. Marwa mwanyalo dhi bedo go kamoro kwa go mbaka to na marwa mar ODM cha, that is the truth. Odu kata karach to en na odu. Ineno mana kaka ilose. Ka nitie gik madibe ni notimore marach chien kacha e odwa ka, walosuru gigo, waduguru wabeduru piny kaka oganda mondo joma moko madwa go kodwa mbaka ka kwawa gimoro okwawa ka koro wamakore wang'eny kendo wategno kaka oganda. Alright. Obuya wach ni mogik. Erokamano. Ote mari ne oganda. Erokamano ahinya. An akwayo mana oganda Joramogi Jaluo ani wana mor kodu kaluwore gi kaka wang' oganda yepo. Aneno ka giwacho ni oyo lweny ni ok marwa. Wadhi e mos. Wabeda beda joma obolore. Adwa nyiso joluo ni piny kogak titloko gi dhoch. Piny luo osebedo kogak, usebedo kumanyo gini to gini poth lwetu okiera. Anda kwau mondo mi ubi irwa gi yawuot luo mosedonjo sirikal sani mondo sirikal moro onge mopogore gi mama mantie. Mambadi miche chairman mar ODM osedonjo. Mae polo jotuwa. Donja uru ka mondo wager William Ruto. Iwinja awol kata koyudo kocha. To ng'ama chielo bendo yudo. Bathe kanyo ma ji UDA. Okay. To wagerore agera. Akwayo uni kuyie to donje UDA party. My ruling party mantie mondo konywa gero piny. Oge wach Nyikwa Ramogi. Nitie gima omiyo adwa ywara matin. Mheshimiwa Walter ni chani pod nodwa chuo gima. Odwa right of reply. Erokamano Nyikwa Ramogi kuom keto ratil ma kawuono. Iwinjo kwayo mar jotelo man godo jakom mar UDA kaunti ma Homa Bay kaachiel kod jakom mar ODM e kaunti ma Migori. Giduto ng'ato ywa pien korie kore. Bul mibiro los Nyikwa Ramogi kogoye maber. To koponi jo UDA mogoye maber, jo Kenya biro miele. Koponi jo ODM mogoye maber, bende jo Kenya biro mana miele. Duong' kata gima duong' ka en ni sami miele no Nyikwa Ramogi. Timiel yude hawi, yude mich moro. Mich en dongruok ne oganda, dongruok ne piny. Nyinga en George Bati, elo Mheshimiwa Walter Owino ma en jakom mar ODM Migori kaachiel kod Honorable Ken Obuya ma en jakom mar UDA Homa Bay gi in bende oriti masani. Nyinga en George Bati.
nyaka sambusa dhi los kodo ot. Erokamano made.